Bang' wuok e yweyo nyaka waromo gi machiegni kendo wadhi nyime gi weche manyien mag migago. Tok Donald Trump kawo loch kaka jatend piny Amerka mar 47, Kamala Harris manyo gilaro godo komno koro go bade piny kendo oyie loch kowacho ni omiyo Trump sir. Kaka jafwambo marwa Ifi Nyakidi lero, Harris owacho ni kata obedo ni ma ok e duoko manogeno, nyaka koro oyie loch kendo oyie duoko ma kamano kaka achiel kuom yore mag chiwo luor ne pend chik kata katiba mar piny Amerka. Good afternoon. Kamala Harris ogoyo bade piny kendo siro jatend piny Amerka moyier Donald Trump. Ma tok Trump yombe e kwan ombulu molut gi jopiny midendo ni popular votes kaachiel gi ombulu molut gi jogo mowal mar yiero jatend piny kata electoral votes. Tieng' ariyo mag ombulugi ema ne konyo ahinya e yango jaloch. Koloso e skund mbalariany ma Howard e gwenge ma Washington DC, Harris owacho ni kata obedo ni ma ok duoko mane ogeno, en gi mor kaluwore gi kampen maber mane otimo kaachiel gi jogo mosebedo ka sire. Omedo ni kampen mare ne geto jiwo achiel mar oganda mawuok e kidienje gi pinje mopogore kod loso buche mag siasa kaka achiel kuom yore mag bero alwora mar dak e piny Amerka. Over the 107 days of this campaign, we have been intentional about building community and building coalitions, bringing people together from every walk of life and background, united by love of country with enthusiasm and joy in our fight for America's future. And we did it with the knowledge that we all have so much more in common than what separates us. E kindego, olero ni duoko mar yiero ni ok en gino moyiego kaluwore gi chike ma Trump ochung'ne. To kata kamano, nyaka oyie gi chal mar duoko kaka ranyisi mar chiwo luor ne katiba mar piny Amerka kendo kaka yorno mar chiwo telo ne jatend piny manyien gi kwe. The outcome of this election is not what we wanted, not what we fought for, not what we voted for, but we must accept the results of this election. Earlier today, I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition and that we will engage in a peaceful transfer of power. In our nation, we owe loyalty not to a president or a party, but to the Constitution of the United States. Harris omedo ni kata obedo ni ogoyo bade piny, ok ogoyo bade ni gino mano konyo chwalo nyime kampen mare mar ni lek mare ne en mar chiwo thuolo marom kod ratiro ne ogendni duto kaachiel kod tieko kidienje mag maundu mosebedo ka chielo ji gi magina e bombe mopogore. I am here to say, while I concede this election, I do not concede the fight that fueled this campaign. Efi Nyakidi, Ramogi TV. Goromogi mano wach mowuok Amerka kama yiero